Nyakoro migero kamano kumedo kete Ramogi TV Sikunde mantiere sub-county ma Bondo, Siaya, sub-county ma Bondo, county ma Siaya pok oyudo omenda ma piny owacho nyocha lando ni osechwal e Sikunde. Jagoro mar riwruok ma jopuonj NAT sub-county no George Ajwang olero ni giseyudo ywak mathoth kuom jopuonj ni omenda no pok ochopo negi. Ajwang omedo ni mae koro oserocho chenro mag somo, komedo ni ikruok mar penj maduong' machakore giko dwe mar 10 nyalo bedo kod ng'ikruok. Ajwang koro kwayo jodito mag migawo mar somo e kaunti ma Siaya mondo odonjre wachni mapiyo piyo. Schools ma Bondo sub-county are really affected. Issue mar pesa ma ne okel ne nyithindo mondo tigo e schools ma joint onego bed ni tiyo go running schools. Bondo is really affected. Pesa jobo and teachers of your pesa. A few ma yudo to yudo account achiel yudo account moro onge, and most of them biro nil. And magi most of them first time no giyudo pesa, this time no giyudo pesa. The ministry akwayo mondo come out, mano Ministry of Education onego come out mondo nyiswa the real thing matimore. Why Bondo? Why Bondo? And this one is going to affect the Bondo children. Nyithi Bondo dhi hinyore nikech wadhi time penj chakre tarik 10 to ka konya yudo pesni mondo nyithindo loso chan maber to onge konya timo. Kisani bende jonyuol ok oyienegi mondo ogol pesa e skunde, more particularly primary schools. Koro kaka jogi head teachers gi run school gin gi tich matek otamo kaka gitim. Na en kwayo mara as a NAT branch secretary of Bondo mondo the government otem kaka dang ne before 30th ni mondo ne ka dikony skunde ma Bondo. Riwruok moko mar piny owacho mar Chef